Yes. Kaka no yudo Kenya, kaka Kenya ne chal. Agoma nyiso no osetiyo maber. Kaka no yudo Kenya. By the time mane ne uru ne giwacho ni ne gionge kod omende ya gulu. Ne onge kod omende ya gulu. Kama no dhi ne ngama ne nonge. Sema President Ruto no aningen gima poka nyeo mapoka bibai. En ni shida mantie Kenya te gitete magwanda mention gi. Ni nyalo bedo ni 2 years or 1000 days mar President Ruto tiyo ne mokelo shida ma Kenya gitete. Ok kamano. Shida makata kibet kod CS mar Treasury Mbadi. To bro ngisi ni the previous government overborrowed to do projects kala Kuro Express makore wacho. To kamna masani dong boda osekwada bigeni go waste to ceiling trillion na apaga chiel. Sidi na apaga chiel. But okingen koro Mbadi temo kod President Usani koro gitemo mondo gi los kama no kethore. Kech gi yudo ka problem ni ntima duong. Dollar nene rate at almost 160, 170. Sani koro dollar 129. Mogo ne wanyeo kai 250, 260. Sani koro wanyeo 130, 140. Gimiluongo ni fuel. Super fuel net trade at 250, 230. Sani no 176. That means ni Gumanewa need more Congo, someone President Ruto no donjo. No need stability. The most important thing and stability of the katamna ginene ni you do profit kiti mohala. Lakini you need stability mondo was stabilize. Mundo bedni ngato nyalo bedo ni go mafuta to rengo gi gari. Kata kapo no kiyudo gimoro maduong, ok break even, ok make profit. Lakini you need stability no. To mane momiyo no chopo kama koro pe no bedo matek. Kaka gik magwanda wacho gi bwana chopo nyaka reject finance bill chande nikech koro no chopo kama koro ja Kenya nata amna wacho ni yawa ushuru koro kunyal kawe ni mo oseromo wa to kama koro no dhi bong ong'io kore pogin a lock change are ora gi yawa gi jok mane yalo bedo lonyo ga serikal nok konye mondo deliver kama no yude serikal. Otherwise the truth of the matter en ni kama nene serikal manyoro chando ochope gigowi mabe oken gowi mane wacho no uru no kao within 1 year ok ne wacho no uru bende no timango sise moko ne gi invest projects mok kel duoko immediately. For example, Thika Road pod wachulo nyaka kawuono. SGR pod wachulo nyaka kawuono. Serikal oken ni serikal en achiel. Serikal iyudo customer ko kata wacho kaka koro issue mar stadium kata ma Homa Bay. No chake kod gamiluongo ni Cyprian Awiti. Then Gladys Wango tiri Ruto go the book and okelo pesa moko national government butieke. Serikal en kuma continuous. En kuma continuous. Kolo kipo ni mi president. Tiyudo ka go winitiere. Nyaki chul go wino, nyaki team development bende. Kore momiyo ne giparo ni mondo gi collect more tax. Tax ni to ne hinyo ji kabisa. E momiyo chopo kod reject finance bill man 2024 chande. As we speak now, to be honest, let's just be honest. There's a bit of stability. Koro ka stability kai, kore kwa chako move malo development be nyaka tim nyaka wangi gik moko ina kangiyo gik ma kaka lokruok ngato only fools don't change their mind. To William Ruto ne loko pacho bocho ni awa jo ODM miya uru nyaka jo moko be manyalo konya kae bo miye jo nyalo konya. I think to be honest masani wane broad issue mar bagathi hospital ma wana wacho ni problem makanya is a very small problem. Subtra no longer kod the military lakini no get in police ndalo mane nentiere NMS moko mantie kane Mbadi ne gedo koro jok mura release the hospital chande en falne en mar police no get mar police lakini ngamo get to military koro there's a problem moro kanyo monego bedo ing'iyo gik moko ndi mathindo kabisa mama I think ni and again gimipenjo kata manang'ayo na gwanda and sometimes we expect the president to do too much. One code gimiluongo 2 tiers of government. One is county government, one is national government. Nyaka wange ni project mane mar national government. Okada ka wane gwen kucha. And project mane ma CDF timo, and mane ma county government timo, and mane ma national government timo. Lakini sometimes when we just end up blaming it on the Kako watch my police ma discussing. The truth of the matter, we expect the police service to be independent. So although the back stops with the executive of the country, but police service bende, community IG, do your thing, Tiburu teach. Issue my portals, my makile leshwa. Yes, portals on the go. One called Kera, one called Kura, rural and Magero, Abangi, one called county government, one called very many institutions when go benti mogigi. But if we go end up blaming it, the problem one go Kenyaka and President William Ruto.